Dhi mbele ni migao mar arita e pacho ka ndio lando ikruok mare mar rakore gi jong'anyo mabiro kelo tulo e yo mora mora odiochieng' makiny. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki owacho ni sirikal dhi tiyo gi teko mare e rito mwandu gi ngima mar jokenya bende. Jafwambo marwa Chris Owino miyowa ler. Seche machuok motelo ne ng'anyo mar ndalo adek mar riwruok mar Azimio madhi chakore chieng' tich adek jumani, piny owacho mar Kenya Kwanza oseketo chenro motegno mar rakore kod jong'anyo. E ote ma ochwal ne ute fwambo kod jatend migao mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki, Kindiki oyango ni piny owacho nigi ler e wi ng'anyo mag Azimio. Kaka yo mar yango mbi margi, Kindiki oyango ni piny owacho dhi tiyo gi mwandu duto ma gin go e neno ni gik mane otimore e ng'anyo mar chieng' tich adek okonuore kendo. E mano minyalo wacho ni en siem mager ne riwruok mar Azimio. Kindiki osiemo joma chano muocho tulo kaachiel kod ketho mwandu mag jopiny ni gidhi romo kod makolwer. Piny owacho bende ojiwo jopiny mondo kiny odhi e tijegi mapile ka pile maonge luoro moro amora, ka osingo ni migao mar obila dhi miyogi arita makende. Kaluwore gi ote mar Azimio mar bago romo e alak ma Jacaranda Grounds, Joseph Kang'ethe kod Kamukunji Grounds, migao mar arita kwe chano mar rido weche mag arita kwe e gwengego duto. Tend obila chano dino yore duto madonjo Kamukunji Grounds, Jacaranda Grounds kod Joseph Kang'ethe mar neno ni onge romo moro amora madhi temore kuondego. E okenge mar neno ni onge ng'anyo kod romo mag siasa e gwenge mamoko ma pacho kae, jotend obila e counties duto ma pacho kae dhi telo ne arita kwe e gwenge mag-gi. Piny owacho bende chano tero obila mawuok e gwenge maonge kod ng'anyo nyaka e counties ma Azimio nie kod mbi mar siasa. E kaunti ma Kisumu, johala maok e chiro maduong' ma Ahero olando chenro mar loro chiro makamano kuom thuolo mar ndalo adekgo kaka yo mar geng'o kethruok mag mwandugi. Sama wan e kuyo, jomoko ok nyal bedo gi mor nikech wan e parachiel. Omiyo awacho gi dhulu maler ni wala dhi chung' e thuolo ma wan go gi lit. To gima medo wacho, wanyalo mana uso matin tin mondo jomng'anyo kako tende jomo ng'anyo yud kaka nyalo chiemo. Awacho kasiro ni kiny get mar chironi chakre sa adek gede ikina lor kod kifungu te ma ng'amo ng'eyo ni kiny biro kohala ka. Kiny donj sa 12 to sa adek gede gi olor nikech ang'o? Jong'anyo anyako mbaka, nyako mbei, nyaka rabuor. To gibiro kwalo gigewa mane iye ka. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kweth mar Azimio koro lero ni piny owacho ni kod paro marach mar hinyo jong'anyo e tielo mar adek mar ng'anyo margi. Azimio kata kamano omako chung' motegno ni onge dok chien e chenro mar ng'anyo magisechano. Jodito mag riwruogno osingo chwalo ng'anyo magi tung' Kenya duto. Jafwambo marwa Eric Owenga miyowa ler. Bang' bedo e yweyo kuom juma achiel ka giywago oganda mane olalo ngimagi e ng'anyo ma juma mokalo tich adek, Azimio koro osingo chopo e ndara kendo dhi nyime gi ng'anyo ma onge diemo wang'. Jotelogo ne obalo kod dwaro mar sirikal ma bende okumo ng'anyo margino, kendo koro gikwayo oganda mondo kiny tich adek owuok mar ng'anyo ka gikwedo pek mar ngima e bwo chenro ma gitiso kaka Sifuria Movement. We encourage Kenyans to continue picketing, demonstrating and protesting in their own ways, in their own local areas, as much as they can. Our voices must be heard. In Nairobi, we will have 3 convergence points: Joseph Kang'ethe Grounds, Kamukunji Grounds, Jacaranda Grounds. Further, at midday tomorrow, we ask Kenyans to come out of their homes and burn sufurias, pots and pans to signify lack of food. The Sufuria movement kicks off tomorrow and continues until the battle is won. Protests beginning tomorrow, they will run through Thursday, all the way to Friday. Azimio kata kamano ywak ni gin kod maling'ling ni piny owacho chano tiyo marach gi obila ahinya to e ng'anyo ma giwacho ni biro bedo mamuol. We have proper, accurate and detailed information about OSU. We know its members wear civilian clothes. They are heavily armed with lethal weapons. They are better facilitated in terms of logistics and transportation. This is a group
the last week killed people in Kamukunji, Mlolongo, and Jogoo roads. We appeal to them to resist being used to provide cover to tribal militia that kills people in the name of policing. We remind Ruto and entire police service that responsibility for protection of Kenya is not a shared duty. Under our constitution, the duty bearer is the state and the law enforcement agencies. Jotelo bende noseyo mokalo okang' mar mayo tend Azimio jorit magi kama oting'o Raila Odinga, Kalonzo Musyoka e kind mamoko. Honorable Raila Odinga and Honorable Stephen Musyoka are entitled to round-the-clock protection by the state, not as a favor, but by provisions of our laws. We do not understand what intelligence perceptions informed the withdrawal of the security of the second Prime Minister of our Republic and the 10th Vice President of our Republic. Even with the intimidation of withdrawal of security, Azimio confirms that the protests planned for Wednesday, tomorrow, Thursday, and Friday this week are on as earlier announced. E ng'anyo ma Azimio chano bago kiny tich adek nyaka tich abich, jotelo manie bwo riwruogno dhi chopo e gwenge ma giwuokie mondo gitel ne jopiny e ng'anyo. Jotelogo singo bedo akicha kendo kawo neno ma gibiro donjonigo obila mabiro rocho ratiro mag jong'anyo. We reiterate that we have instructed our lawyers to prepare and institute legal proceedings against police officers who have gone against their constitutional duty of protecting life and property of Kenyans during protests. In this regard, we are appealing to all Kenyans of goodwill who have photographic or video evidence of police brutalizing citizens to share the same with us to aid the case that our legal team is working on. Kweth mar Azimio wacho no ok gibi buok kata kodoko ni piny owacho temo rido gi mondo kik giwuok oko kar rombgi kaachiel kod johera magi mar bago ng'anyo odiechieng' ma kiny. Romo margi biro dhi nyime e timo Kenya duto mana kane gichano. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom familia manowito jogi tich adek mar